tuo mar World Kidney Day men tuo en chieng mochan mondo wan ka daktache gi jopiny mondo wapuonjre mondo wabed gi nyiroke maber. Erokamano nya daktari Dr. Julius Amor mar bedo kodi e studio. Kaeto antiere kod wendo wa machielo mabende bro nyiso wa nyinge en wuod kanye. Kaeto bo nyiso wa gimomiyo warwake studio odiechieng' ma kawuono. Machiegni? Ago erokamano Ruth. An nyinga iluongo ni Kennedy Anjejo. An wuod Kano Kochogo. Sani tadak e dala mar Kisumu Kajulu. Odiechieng' ma kawuono to abiro kaka jatuo man gi shida e tuo mar nyirokege ma dho kisungu luongo ni kidney failure. Koro an sani e thieth ma manage go condition ni. Bado odiechieng' ma kawuono kaka oganda mar piny mangima ne paro weche mag tuoche mag nyiroke. En thuolo masekawo mar mondo ariwra gi oganda moko e wi puonj mondo ang'i atua manyalo goyo monya puonjore gi jopiny moko mondo kik gichop e hali ma wantie ni kuom maybe koso ng'eyo kata gimoro minyalo geng'. Ago erokamano kuom thuolo miyo kawuono ni. Erokamano. Amor mar bedo kodi e studio Ken, kendo mana kaka iwacho ni kapo nono ni ng'ato koso ng'eyo to nyalo kelo chandruok matamre gi nono. Abudugo ir daktari. Daktari nikech en odiechieng' nyiroke kata World Kidney Day, daher mondo michak kipimo ni to nyiroke gi nang'o gin fuoni mage mantiere del kaachiel kod tij nyiroke kapok wadonje chandruok kata tuoche mag nyiroke. Erokamano Ruth. Nyiroke en fuonde mayudre e dend ng'ato. Gin nyiroke gin ariyo i piny to gitimo tich ariyo madongo. Tich mokwongo gigolo chilo ma i del. Kichiemo kata ikawo yath kata gima donjo e dendi, koseti dendi nyaka wuog gi dendi, nyiroke koro golo chilo mowuok ichiemo kata yien mikawo kata gima donjo e dendi. Mar ariyo gitiyo mar golo pi kimodho pi, of course pigno konyo dendi, to kodwa wuok nyalo gole through sweating, but mang'eny wuok through lach. Nyiroke kendo gin gi other special functions. Gin gi tije machielo mopogore opogore. Mokwongo gigolo chemicals mamiyo dendi bedo gi remo maber, luongo ni hemoglobin, kendo gigolo other chemicals ma loso nyiroke ni mondo bed motegno kata fuonde ni mondo bed motegno. Emomiyo jok ma koro ka gibedo gi tuo mek nyiroke gibedo ga chandre. Mokwongo nyalo bedo ka koro pi moro bed nyiroke gologo kuodo dendgi, koro gineno ka dendgi kuot. Mar ariyo chilo moro bed nyiroke goli dendgi, chilo go donji dendgi, koro gibedo ka gi ol. Chiemo kichiemo maber to chilo go be nyalo miyo ginindo kata gichandre e wach chiemo. Ma nyiroke kata kidneys gin fuoni ma Nyasaye noloso mondo mi ogol chilo e dendwa. Chilo kobede del nyalo lokore kendo sum manyalo kelo chandruok e del, nikech kaka olosgi onego bed ni giwuok. Amor mokalo nikech picha ma itang'onwa daktari, kendo daher mondo mi iwuotha kodwa matin e picha ma waneno ni mondo mi nyiswa ni kama kaka nyiroke chal, gidwa chalo go ganda to gin ariyo kaka nisepimonwa cha. Inyalo pimonwa matin kotenore kod picha ni daktari kapok wadhi nyime? Gin ariyo, gichal kod oganda to gin piny to gitiyo sate. Kibet piny kichamo gimo, gitiyo gigolo chilo ma i dendi kendo gigolo pi ma excess ma i dendi. Gin fuonde mnyaka wabed kwang'eyo ni tiyo maber mondo walosgi, kik wacham gik maricho. Ka nitie tuo min go kaka pressure, diabetes, nyaka irang maber, nikech tuoche ariyogo waseng'eyo ni gin magichando nyiroke ahinya. Kin gi tuoche ma pressure, ma diabetes moko thiedh maber, to gihinyo nyiroke gi joma thoth. To ka nyiroke osehinyore tibedo gi a lot of symptoms, bedo gi tuoche mang'eny manyalo chandi. Ileronwa maber mokalo. Kata kamano aneno ka nitie bende nyiroke gi nitiere kod leche mopogore opogore manyalo bedo ni golo remo, moko soyo remo, kaachiel kod tije mopogore opogore mok wadhi donje gi lakseche gi. Winjo kimulo kacha tuoche mag pressure kaachiel kod tuoche mag sukari nyalo miyo ng'ato bedo kod chandruok mar nyiroke. Kawera gi mago, daktari dwani mondo mi koro wadonje ne tuoche kata tuo nyarogno matama. En tuo machalo nade? Tuo ma nyarogno mokwongo jibiro ka tuo oseniang', nikech kichako tuo ma nyarogno seche moko kiwinj gi mo matimre dendi.
ilonge wa classify what denda ni en gi 5 stages of disease. Niso ni okang mokuongo ko chakre ka tuo chakre kunyalo winjo gimo dendi ilonge ni stage 1 up to stage 2. Ko chopo stage 3 makadho stage 5 makoro chilo chako bende dendi nyiroke gol pi mang'eny koro kanyo ma joma ng'eny yudo symptoms. Koro wapuonjere ni joma ng'eny kata oganda orpobed ni gidhi pim midhi sakasa kin, for example 1 year kidhi check up ma ipimi tipimo remo tipimo lach, nikech oganda mang'eny kata gin gi tuo ma stage 1 to stage 3 kaya ko chakre kanyi tuo manyiroke ka chakre tek mondo winji dende. Kapong ni koro ichako winjo tuo ma koro winjo kate atindi kuot, iol, okichiem maber, ing'ok, yudo ka tuo mar nyiroke oseniang'. Emomiyo winjere ni mondo wapuonjere ni kin gi tuo mar pressure kata gi tuo mar sukari ber mondo imakri gi daktachi machiegni kata ken physician marangi kata daktari ma general marangi mondo owuoth kodi maber mondo bed kopimo nyiroke ni opimo funde ni moko machielo mondo ko tuo no chakre nyalo bedo referred daktari molony gi thiedho tuoche mek nyiroke mondo konyi ka tuo no pok oniang'. Nikech koseniang' koro thiedhe bedo matek. Wan gi thieth mek nyiroke mopogore opogore to ndalo mang'eny gibedo very expensive kendo thieth no ithiedhe kuom ndalo mang'eny kata higni. Koro maber kabisa en mondo wapuonjere mondo wabed joma dhi to pimre mondo ka tuo manyiroke nitie tiyude okang' machon malo thiedhre mondo wabed maber. Daktari kapok adokir Kena mabende en jatuo odiochieng' makawuono, winjo kimulo tuo mar pressure, winjo kimulo tuo mar sukari, ni kapono no ni ng'ata nitiere kod pressure kata sukari to nego beni wuotho machiegni mokalo kod laktache mondo mi osiko ng'ane nyiroke ne. Pimna mana matin nono daktari, ni tudruok mane mantiere kinda tuo mar pressure kod tuoche mag nyiroke kachiel kod mano. Koro e pinywa ni kwarango tuoche makelo mahinyo nyiroke mokuongo kabisa en tuo mar sukari. Kibedo gi tuo mar sukari to koro sukari ok obedo control, ok othiedhe maber, to koro sukari no dhi to inyo fuonde cells mantie i nyiroke to nyiroke chako hinyere ma gibobdinre koro kiti maber. Koro wuotho machiegni gi daktari rubeno okonyi kendo mi puonj giminyalo chamo maber, yien mitiyogo mondo sukari odog piny mondo kik ohinyre nyiroke. Mar ariyo, rubeno pimo nyiroke ne mondo ng'e no chopo ochal nade. Nikech ka tuo manyiroke chakre nyalo yude mana kopim lach, nitie gimi pimi lach, to nitie test mitime remo. To koyude chon nitie yien mielo mi karachiel gi yien mithiedho go sukari mondo tuo manyiroke ne oduoke piny kata owuok kochako chakre. Mar ariyo, tuo mar pressure, nitie yien mimiji ma control pressure, to pressure koko bedo controlled to koro odhi to hinyo nyiroke makendo nyiroke chako dinre makendo kiti maber. Koro yien mek pressure gi dwaro ni mondo kitiyogo kendi wuotho machiegni gi daktari mari mondo nyisi ni level ma control mari en kanye. Molot joma onge tuo ma nyiroke nitie level ma control madwaro mondo gibed go kaluwore gi tuoch ma pressure. Kendi bedo go tuo mar nyiroke miluongo stage 1 to up to stage 3 nitie okang' madaktari mari bo nyisi ni kane obro beni koro pressure ni bede. Pressure gi diabetes or tuo mar sukari koro igariyo gi contribute almost 50% gi tuoche te mahinyo nyiroke. Koro is very important jok mag tuo mar pressure kata mar sukari mondo wuoth machiegni kabisa gi daktari mathiedho gi mondo othiedhgi maber mondo watum prevention, wageng' tuoche manyiroke. Mar adek kendo madwa wacho en tiyo gi yien mwatiyogo manyiewo chemist mar arthritis iluongo ni painkillers gi mang'eny gihinyo nyiroke. Gionge prescription, nyalo tiyo kod gi years to come, higni mang'eny. To wang'eyo ka daktari mathiedho nyiroke ni gihinyo nyiroke okang' mabor. Omiyo kiwinjo tuo, maybe arthritis or any other pain, ber mondo ichop mondo daktachi mondo pimi as a whole mako mi yien kin gi tuo manyiroke mondo mi yien mok nyal hinyo nyiroke ni. Moloyo kendo wanyiso oganda gi jok matuo gi tuoche mek nyiroke ni ka gidhi daktari nyaka ginyis daktari ni en owuon en gi tuo manyiroke mondo kata kimiye yien to yien gimiye
dos maber okang maber mak nyal miyo nyiroke ne odok piny ahinya kata yien mimiye ma control pain mageng'o rem nyaka bed yien mok hiny nyiroke ne. Mar adek kendo manyalo wacho en yien mitiyo go iluongo ni traditional drugs. Yien mwatiyogo moko bedo maybe measured ok ong'e ang'o mani iye. Yien gi seche moko dhi to nyalo hinyo nyiroke kata chuny, liver disease or even kidney disease. And many of them nyalo hinyo nyiroke okang mabor makibiro hospital nyalo kata kiti dialysis, meaning treatment of kidney failure. Koro wapuonjore ni ber ka winjo marach wadhi hospital opimwa mondo tuo onyisre maber makithiedhowa to yien mithiedhogo gin yien maber mak nyal hinyo fuondewa. Erokamano daktari. Point ma johera mar chenro ni nyaka kaw wach mar nyiewo yath owuon, yedhe makweyo rem. Daktari wacho kacha ni ok en gima ber kata matin. Kaito samori madho yedhe moko puodhi, daktari wacho kacha ni gin gigo manyalo kelo chandruok ne nyiroke kaachiel koda ka chuny. Kaito wacho kacha bende ni po nono ni itiere kod tuo mar sukari kaachiel kod mano mar pressure te matek mondo mi wuoth machiegni kod daktachi. Adwa ni mondo mi atudra kod Ken ma bende en jatuo wa odiechieng' ma kawuono. Ken, daktari opimonwa gik mopogore opogore. Debede ni in bende ne nitiere kod tuo mar pressure kata sukari, koso in ne nitiere kidieny mane mar jogo mantiere kod tuo mar nyiroke kata tuo nyarogno matama? Ken? Aparo ni kaka daktari owacho, aparo ni e dendwa ma wantiego ni aparo ni gima lich ma nyaka koro wang'e ni samoro amora e dend dhano del en gima wuoyo kodwa. To del en gima chal gima go kodi mbaka. Nitie seche moko ma ong'isi gimoro, inyalo bedo ni chwanyo kata tiendi kamoro, ibiro winjo rem moro manyiso ni ong'isi ni onego bed ni timo gimoro kamoro. To mana kaka daktari olero maber no, yudo mondo ichak ng'eyo ni in gi tuo mar nyarogno en gima kawo muda. To nitie ranyisi achiel ariyo adek moko maparo ni ibiro bedogo. Koro kata kapok ichopo kama koro ing'eyo kata ni in gi pressure, to nitie achiel ariyo adek moko mabiro timori e dendi. Koro kaka ngana wuon aparo ni e chien koro kari 2018 en thuolo ma koro nachako neno ranyisi moko manyalo ng'iso ni gimoro nok dhi koda kare. Ne koro abedo gi olo mang'eny, nabedo gi wich bar mang'eny. Koro ndalo gi to koro asebedo mang'eyo ma koro ang'e ni wich bar mana luongo ndalo ka ni wich bar cha kar ne en pressure mane nitie denda. Koro kano dhi mang'eny ka chopo koro 2019 ne en koro thuolo ma koro neno pressure ni ne biro mang'eny ma seche moko no ogoya nyaka piny. Koro kogoya piny to koro nadhi hospital. Koro nitie diriyo moko madhi hospital mabedo admitted moyud ni pressure na ni malo. Koro niketa yadh pressure duoke piny tachaka dok ot. But nachako neno gik moko matimore denda mane pogore mariwore gi wach mar olo mar del, pressure seche moko tielo ne nyalo kuot to chako duogo dok kendo. Koro ne pod ok ang'eyo ni en ang'o matimore. To mos gi olo mar del ni, then koro mane timore kendo malich ma pana duga neno ne en koro wach mar lach mang'eny otieno mok bedo ma kawaida. Lach moko chopo ma koro neno mana ni otieno, chung koro bedo mang'eny ma koro nyaka bed gi galan moro e tie otanda mondo ikonyrigo. Koro gigi kane gibiro mang'eny kono wacho ni gigi to nok tima chon, nyaka bed nitie gimoro maduog tima. To en mana ni koro thiethwa gi en thieth mibiro dhi thiedho gima seche go thagi, tichak iduogo ibed piny. But nochopo kama koro naduoga ka igo mbaka gi ji to duogo ng'isi ni onego ichak ine specialist mondo ing'i ane to ang'o mathagi. Koro thuolo mana kawo chieng' moro mana riwo results mosemiya gi tetete matero ir daktari moro ma specialist emane koro chako ng'isa ni nitie gimoro matimi ma koro nyaka waduog wang'i maber. Taparo ni mane kaka naduga achopo ma aluor mabedo referred ka nabiro Kisumo ka e lwet daktari Julius ma kano ng'iyo to wachona ni kamise chope ni in e stage marach mar kethruok mar nyarogno mari. Koro nyaka koro ibed ikri ne chak ng'iyo wach mar thieth e mano. Koro anaparo ni gima nomiya ayudo ni en wach oketa wach mar tuo mar nyarogno. Aparo na nyalo wacho mang'eyo ni en pressure na ema koro nomiyo no detect ni there's a serious problem gi symptoms moko mang'eny mabe koro naneno. Koro mane kama nachope koma doga fwenyo ni kar shida ne nitie. En mani sama nochope mana kaka daktari o explain maber ne en stage moro makoro ne aparo no yuda stage 4 kama koro aparo ni nan ma e tie kidney failure kanyo. Koro temo keta thieth but aparo ni thieth noko duoke chien. Mano chopo kama koro nyaka ne many alternative treatment ma koro sani koro adhi go mbele miluongo ni dialysis koro.
Erokamano ahinya Ken, kendo amor ni chopo e studio mar Ramogi TV mondo mi wayudie kaka inyalo go mbaka inyalo go kodwa mbaka mondo mi itang'ne oganda wakati nyis oganda wa kaka ni chako winjo gini. Ken owacho kacha ni del wuoyo. Seche ma del wuoyo chikiti, del wuoyo yore mopogore opogore to bende wachiko itwa. En odiechieng nyiroke e piny mangima. Ramogi TV wadwani mondo mi waket ler mathoth kaka wanyalo bedo kod nyiroke makare. Wakawuoyo ka waduogo to wadhi nyime, omiyo kik idhi mabor kata matin, kik isudi. Wakiak mabihan tieto, ini dwa dhi bayo. Excuse me, Dhruv. Okitim na gigi te. Itimo na nyithindi. Gidhi piem e skul moro machielo. Anabotero Bani e skul moro machielo. Mondo Bani kamoro achiel gi wuongi. Kik girom to kendo kik ging'ere. Buka to Airtel Money. Aje judges. Dial *334#. Set your 4-digit PIN and confirm. Set your security question. Airtel Money is now activated. Sasa uko set. You do Airtel to Airtel for free. Ngeso kangeso encheng mor ne nyithindo. E chenro mar rogo mar nyithindo sa 3 gokinyi. But success in excess. Odi wadhi nyime kendo wadhi medo mor nyadichiel, nyadiriyo, nyadidek. Waseyudo miel manyachon gi manyasani. Tedo. Katiratira. Tugo gi gik moko mang'eny mabeyo beyo. Wayud mor gi ilo kaka rogo mar nyithindo. Kikelo ni kod Lok Sponde, Sally Kosgei Odhiambo, to gi Josephine Achieng. Rogo mar nyithindo, ngeso sa 3 mar okinyi, to ibonwa e Jumapil sa 8 mana e Ramogi TV. Weche manyien, muoch pile ka pile. Kumora mora, kendo samora mora. Anyalo rito mondo anene, kata asome, kata anyalo bedo e kind joma kele. Gi simba mar smartphone, Citizen Digital en reporter mar jopiny. Seche mantie wach motuch, maparo ni nyalo moro oganda. Amako tipo, kendo akete mbui, kaeto arito. Oken kayiem. Ka oyier report mara, abiro yudo Sh1,000. Kendo sigana mandiko, ibiro ketie kidieny mar Wananchi Reporting e Citizen Digital App. Kikibed mana janeno mar wach matuch. Bede kin joma kuongo lande. Download the Citizen Digital App mondo iketi sigana mindiko e Wananchi Reporting kawuono. Citizen Digital App. En namba 1 e keyo weche manyien. Nyasaye wuorwa. Wachopo nyimi ka wagoyo ni erokamano. Iseresowa e nyalo marwa. Isemiyo waneno ber e yore wa kod dwarowa makagi kata. Iserito osiepewa kod wedewa. Ang'o ma dotim ni Nyasaye wuorwa moloyo dwoko ni erokamano? Dial *811*273# to get jowetewa. Machiegni kendo PenjLaktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Nyaka ne wachak chenro ni bendi se winjo weche madendi wacho ni ne wawinjo kacha ni del wuoyo. Seche ma del wuoyo chikiti ka gini poko dhi ahinya mondo wayude kaka wanyalo jowe kata kaka wanyalo jole mondo mikiko kel chandruok ne dendi. Daktari kaduogo iri jomage mantiere kod thuolo mamalo mar yudo tuoche mag nyiroke. Kidieny mokwongo waseyudo ni jogo mantiere kod tuo mar pressure kata tuo mar sukari. Jomage bende mantiere kod ong'ala mamalo mar yudo tuo kaka mag nyiroke. Mawuoyo odiechieng' ma kawuono. Erokamano. Mana ka wasewacho ne jok ma manigi thuolo maduong' ma yudo tuoche mek nyarogno ne jok manigi tuo mar sukari. Mar ariyo nigi tuo jogo manigi tuo mar pressure moko bedo controlled. Mar adek gin jogo ma ng'ato nitie e familia gi moseyudo tuo mar nyiroke mamito odhi dialysis kata timo transplant.
nitie tuoche madhi kaluwore gi familia. Mar adek gin jogo mosebedo gi tuoche miluongo ni infections. Infections nyalo bedo ni gin gi bedo infected around nyiroke, kata ni infections kama malaria mobedo mang'eny mobedo gi hospital kata ba gi ICU. Okang' no mithiedho gi tuoche mag infection nyalo bedo gi tuoche ma nyiroke ma nyaka bed followed up with time. Mar adek jok matiyo gi yien mathoth moko bedo prescribed gi daktache magi, jogo nigi okang' mathoth mayudo kidney failure nikech yien mwatiyo gi te nyaka gibed removed, nyaka giwuok gi dendwa either through the kidneys ka giwuok e nyiroke kata ka gigolo or through the liver kata ka giwuok through chuny. Koro ber ka ng'ato tuo kata ka giwinjo marach mondo gidhi mondo pim gi mathoth mondo ng'ere ni tuo mar gien man, daktari omigi dose mar drug to nyisgi ni yien gi itiyo kodgi okang' machal kama, to kok winjo maber mondo dog follow up. Nitie jok matuore to thoth nyiewo yien i chemist kata other chemists or hospitals moko pim gi moyudo tuo margi ni kany, to yien gi nyalo kelo tuoche mek nyirogno. Manyiso ni ji duto te ma oko luwo chike mag muonyo yedhe nitiere kod thuolo mamalo mar yudo tuoche mag nyiroke. To kipimo e kind joma mine gi joma chuo, joma ge mathoro yudo tuoche mag nyiroke daktari? Kwarango joma mine gi joma chuo yudo nigi okang' mohingo joma mine kaluwore gi yudo tuoche mek nyirogno. Malure ni joma mine mokwongo gitemo dhi osiptal ka tuo chakre mohingo joma chuo. Joma chuo te simoko gibiro osiptal ka tuo oseniang', meta gido malaria moro to ginyiewo yath, maybe gin busy gitimo gigi, ka biro osiptal maybe tuo niang', tuo ne odhi nyiroke koro tuo no hinyogi. Mar ariyo, jok ma luwo thieth yudre joma mine gitemo luwo thieth kendo gibedo machiegni gi daktari mohingo joma chuo kaluwore gi luongo ni drug compliance and follow up. Koro waneno joma chuo yudo tuoche mang'eny mek nyirogno mohingo joma mine. Mar adek, joma chuo mokadho higni machopo 60 years bedo gi tuoche miluongo ni prostate problems makelo tuoche mang'eny ma affect nyirokewa. Koro waneno okang' mathoth ni joma chuo yudo tuoche mek nyirogno mang'eny mohingo joma mine. Ma en ote ne joma chuo duto te kamoro amora ma gintiere ginyalo bedo ni ginene chenro mar penj laktar odiechieng' ma kawuono. Joma chuo nitiere kod thuolo mamalo mokalo mar yudo tuoche mag nyiroke ka po nono ni oyudo tuo kaka mwaweyo odiechieng' ma kawuono to chandruok dhi bedo mang'eny mokalo e del. Kane pok wadhi e yueyo ne wawuoyo kod Ken mabedo pimonwa ranyisi manoneno emomiyo nochich ni nyaka bede ni nitiere kod tuo mar nyiroke. Namba achiel wacho kata ni en kod wich bar matamre gi nono, olo mathoth matamre gi nono, olo pi dinwaya seche mag otieno, mano chich ni to kare nang'o mano timore. Kano dhi no pime no yudo ka entiere kod tuo mar pressure ma bende bang'e no ochako yudo ni entiere kod tuo mar nyiroke. Daktari, mago gin moko kuom ranyisi ma ng'ato nyalo nyiso ponono ni entiere kod tuoche mag nyiroke. Moko mage kata ranyisi mage bende ma ka ng'ato neno to nyalo chich ni nyaka bedie ni nyiroke ne ok beyo. Koro wapuonjore ni tuo mar nyarogno kochakre ok nyal winjo gimoro amora. Kochakre wadende ni stage 1 to stage 2 ok nyal winjo gimoro amora. Momiyo wacho ni jok man gi tuoche mek pressure, diabetes mondo gidhi check up kata winjo marach nyaka idhi mondo pimi orang ne nyiroke ni tiyo okang' marom nade. Nitie ranyisi minyalo yudi lach, nitie test minyalo tim i rembi mondo nyisi ka nyiroke ni timre maber. To tuoche mek nyirogno mose niang' wadendo ni stage 3 to stage 5. Stage 5 makoro oniang' mogik makoro idwaro thieth miluongo ni dialysis ka transplant. Joge yudo ka gi ol sate, ken ng'at mane timo ohala, timo gike, oolo ok nyal tiyo maber. Mar ariyo seche moko winjo wich bar molo jok man gi pressure. Mar adek owinjo ko ok nyal chiemo ok ber ne. Seche moko ol sate onindo odiochieng', seche moko otieno kendo nindo lal, nindo onge ochandre wach nindo. Koniang' zaidi yudo ka koro tiende gi kuot kendo nyalo bedo gi shida koyueyo seche moko tieno yudo ka kore thung', koro opong'.
Jomoko ng'ok be jomoko ng'ok nikech koro chilo mopong' i dende koro miyo iye kunyal bedo gi chiemo seche mang'eny koro ng'ok sate ok chiemo maber. Mogik seche moko ji yudo ka koro ogwonyre sate chilo mawuok kuom kidney failure dhi i skin kendo kelo gwonyruok mang'eny nikech chilogo bedo ka kelo ich mang'eny. To wapuonjre ni ber mondo wadhi check up kata kokinyi marach kien gi okang' mabor mayudo kidney failure. To wacho jok man okang' mabor mayudo kidney failure gin jok man pressure, jok man tuo mar sukari, jok man gi jomoko i familia gi wuonu kata minu manoyudo tuo mar pressure kata wadu oyudo tuo boketi dialysis kata oyudo kidney failure. Kien gi okang' mabor mayudo kidney failure or tuo mar nyiroke nyaka ichopi osiptal mondo pimi kapod tuo koniang' nikech koyude chon to daktari nyalo miyi yien bu controle mondo ibed maber mondo kik ichop okang' miluongo ni stage 5 makoro idwaro ni timni dialysis kata transplant. Erokamano ahinya. Abodo kir Ken ka nineno ranyisi giwacho ni idhi ir Dr. Julius notemo timo nonro ma oyudo ni nitiere kod tuo mar nyarogno. Thothne nyiroke gin ariyo kaka ni daktari opimonwa cha. Mari noyudo ni en achiel mantiere kod chandruok koso giduto te mane gintiere kod chandruok? Ne gin gite mondo owach ni in gi kidney failure mano gite makoro giti. Aparo ne ng'eyo matin maparo ni daktari osepuonja ni nyiroke gi paro ni kata ji mang'eny seche moko wuotho achiel ema tiyo e dendgi mok ging'eyo kata. Koro gima timore ni mondo ichop e stage makoro otimore gi gik ma daktari otemo lerogo en ni koro gite koro ok giti e level ma koro ginyalo support gik ma daktari nokwano mang'eny monego bed ni gitimo ka. Koro mano e gima timore. Ariyogo te to koro gore piny. Koro nyaka gimo explain ni koro kasechopo stage 5 mana chope no to koro nyaka many yo machielo ma koro inyalo timna go luoko mar remo no nikech dhano to nyaka rembe no luoki nikech chilo mang'eny kaluwore gik ma dhano chamo e dende nitie moko ma koro wuok nyaka chilo to nitie gima nyaka tim luoko mar chilo no to koro ka gino ok tim gino koro nyaka many yo machielo ma koro jolony noseloso ma koro sani ka edha ok ng'ato konyi kidney mare omedni e dendi ka mondo konyi to koro ibiro tiyo gi process ma artificial ma koro timore oko ma koro iluongo ni dialysis ma koro sani kaka an koro adhiye e odiechieng' 2 e juma ma koro konya luoko nyirokega uchafu ma koro donjo e remo ka koro wadhi go mbele kaka koro wantie sani ni. Erokamano ahinya. Dr. Julius aduogo iri. Okipimnwa ni diagnosis mar tuo mar nyarogno matamani itime nang'o? Kawa history mar jatuo koso itimo nonro nang'o mondo koro iwach ni ma ato en kidney failure? Daktari. Koro tuoche ma nyarogno kaka other diseases kata tuoche machielo nyaka wa diagnose gi in a systematic way. Mokwongo watimo history, wapenji ka in gi any problems ma wachogo maybe tiendi kuot, iol sate, uibari, chiemo betami, kendo wapenji ka in gi tuo mar pressure kata diabetes, to kin gi tuoche gi isethiedho gi okang' marom nade, to kendo bet machiegni gi daktari mari marom nade. Mar adek orango wapenji ka nitie tuo mar kidney failure o tuo mar nyiroke kaluwore gi familia u kod yien misebedo kitiyogo. Mar ariyo watimo miluongo ni examination, wapimi, wamilo nyiroke ni kage lit, warango tiendi kokuot, warango boyeni ka metantie pi, nikech kidney tuoche mek nyiroke to pi dhi oboye mari. Seche moko kidney tuoche mek nyiroke winjo ka neno ka jatuo gwonyre ama seche moko ridho kata dende. Mar adek watimo miluongo ni testing, wapimi to pim wanyalo timo e lach warango gimiluongo ni protein. Ka in gi tuo mar nyiroke, protein ma idendi wuok kendo bedo mang'eny e lach, to mago dino nyiroke ni emomiyo kendo nyiroke dinyre kendo kiti maber. Mar ariyo wakawo remo wapimo nitie chilo ma kwarange remo to nyisowa ni nyiroke ni tiyo okang' marom nade, kendo wakete percentage to wanyisi ka nyiroke ni ber kata gen gi shida. To koyudre nyiroke ni ok ber kaluwore gi stage, ken early kibiro chon nitie yien moelo miyi
kaluwore ka in gi tuo mar sukari kata ka in gi tuo mar pressure mago bedo controlled maber, wamedi yien moko magolo chilo mielo konyiri ba tuo mar nyiroke no bed controlled. To kibiro ka koro niang, maybe stage 4 or stage 5, koro manwa mi yien ma stabilize maybe pressure wa control tuo mar sukari, kendo wachako puonji yore mayalo konyi kaluwore ka tuo no niang bochopo stage 5. To yore gin yore ariyo kata adek. Mokwongo ka tuo ni ochopo stage 5 milongo ni end stage kidney disease, wapuonji ni inyalo luok dendi gi process milongo ni dialysis. Dialysis en gimi golo remi dendi tikete machine, to machine ne luoko golo chilo mani dendi kendo medi chemicals maberi dendi, to pi mopongo dendi be ogolo to chako duoke. To process ni itime mang'eny i pinywa ni tume diriyo e juma, to piny maoko maybe nigi more resources time didek e juma. To diriyo juma daktari mabonyisi ki inyalo tim diriyo e juma kata didek e juma. Kendo nitie okang' moyalo timo miluongo ni transplant. Transplant en koro ka isechopo stage 5, nyiroke ni okiti, to ng'at min go machiegni iluongo ni family member oyie golo ni nyirogno, to wapime kongima ka kendo onyalo qualify mondo gol ni nyirogno, to watimo ni transplant, meaning wagolo nyiroke achiel to waketo ni kendo tiyo time yien makoro ki nyirogno moketne ok hinyere, tibedo gi nyirokno higni mabiro kendo watimo ni follow up bibed maber. Mar adek nitie process miluongo ni peritoneal dialysis. En to kotimre mang'eny e Kenya ka nikech wasebedo gi shida mayudo special equipment matime, nikech joma ng'eny maybe magidakie ok nyal timo process ne on. Peritoneal dialysis en luoko remo, tiluoke kaluwore gi keto pi e ng'ato, to luoke kendo chako ogole in many times in a day. Koro mang'eny e pinywa ni en hemodialysis mwatimo diriyo e juma. To kamano isetime kata kinyalo kingi family member ng'at makodi machiegni mayalo golo ni nyirogno, to watimo kidney transplant. Mano nyiso ni wadonje thieth. Nyakwara Ramogi Ajwang' iwinjo wechego kaka chalo. Kapo nono ni okirito nyiroke ni e yo maber, tinyalo bedo kod tuo mar nyarogno matama. Daktari opimonwa kacha ni en chilo makoro dhimo ke del nikech nyarogno ema golo chilo e del. E seche matimore koro ang' ne chun ni mondo mi masin oluok ni remo kato duoko titime diriyo e juma. Kato wacho kacha ni kopogore kod mano bende koro inyalo many nyarogno kowuok kuom ng'ata achiel e family, tigolo ne nyarogno achiel tiketo kuomi mondo mi odhi nyime gi tich. Daktari dwani mondo mi waduoge chien e weche mag dialysis. Wacho ni time diriyo e juma, igolo remo to masin luoko kaito duoko. E seche ma dialysis timore en ang'o matimore? Jatuo bedo nade? Wuothe kod okang' ni mondo mi oganda waonge gima timore seche mag dialysis, kata bodhi ir Ken bende mondo mi opimnwa kako winjo ga seche modhi e dialysis. Kore aparni ipenja ni samitimo dialysis to jatuo bet nade? En ang'o madhi nyime nikech inyiso ni golo remo tiluoko tiduoko. Ang'a timore ka pimnwa mondo mi wawinji mondo mi wang'e. Koro kapok watimo dialysis nitie procedure maluongo ni fistula or catheter placement. Catheter en tube moro matin makoro waketo ler maduong' magolo remi dendi. Catheter no ikete, inyalo kete e theater. Koro kosekete kamano to kosekuo, koro onge remo jatuo winjo, makase mobiro dialysis to catheter no wayawa kamano kete, to kose yawe to i-connecte e machine. Tie pipe mowuok e machine to ikelo to bedo connected e catheter no. Koro catheter no ema koro remo wuok kawuok jatuo to donjo e machine, to machine luoke, kendo pipe wuok e machine kendo duoke e catheter makendo duoko ni jatuo remo. Samwatimo dialysis jatuo kwinjore mora mora, kendo chimo konyalo biro kanyo bosom buge kata watch something it's relatively a comfortable process. Ongere miwinjo kendo nitie nurses mobedo trained matimo process ni, makendo every few minutes girango ka jatuo thiedhre, kantie problem kendo giloso. Koro it's a supervised process, a safe process, kendo ka itime to kendo jatuo kwinjore. To process mitimo go dialysis nyaka daktari morienyi tuo mar nyiroke kana nyaka supervise these nurses, ma generally it's a safe procedure. En Dr. Julius watudore kod achiel kachiel kowuok e studio wa Makisumo. En PenjLaktar
Piny ngima hingo odiechieng nyiroke World Kidney Day. Ramogi TV okwadong chien. Waka uyueyo ka waduogo to kama wamake godo no emwadhi nyime. Kik idhi mabor, kik isudi. Ka waduogo tinyalo penjo laktar, inyalo tudori kode kokalo yor SMS 23600. Facebook page Ramogi TV #PenjLaktar. Facebook page wa en PenjLaktar. Mano bende inyalo yudo wagodo. Kiudo gimore belni to mano kariano gikomba gokinyi safaro se yawa wala mino chiena tandora mojonya Thumbe mawakelonu otenore ndhadhu maggi. Kae kama chokruok nitie. Orchestra super kiaki Bidola Kabari wabiro Chakre Orutu, nyaka Wangla, nyaka Benga, Budho mara Tiporiti, Michael Onigi DJ Kolo Call Instrumental, kod Ninja The Entertainer, Ramogi Night, Teacher Beach ka Teacher Beach, Sangwen Otieno. Fresh episodes now available on View Sasa. Let me tell you. Where? In Asali Chungu. Kagure will do anything to be in charge of her new home. Your wish is my command. There is so much entertainment on View Sasa. Twende vacay na View Travel. Masai Mara or Amboseli from 14,500. Samburu or Savo from 24K. Mombasa, Diani or Malindi from 14K. Nairobi staycations from 5K. Dubai and Zanzibar from $640. Mauritius, Cape Town and Egypt from $1,000. Maldives, Seychelles and Thailand from $1,200. Call 0703-254-254 for booking. I repeat, take note that on 20th March of 2023, we have a date with Destiny in Nairobi. Riwruog Azimio la Umoja koro ya wayanga chenro maggi mag bago ng'anyo e pachoka mar kwedo tend Kenya Kwanza. We'll be sitting very soon to discuss on what we have, or what we call development policy operations, where we expect to get $1 billion to come. Pinyo wacho koro menyo yor ka hola kowuok e bengi mar World Bank mar reso nengo ngima ma oridore. All health workers in Gerio Valley must move out. All the facilities must be closed. Luoro nitie ni jochiw thieth e gwenge ma arita orochore e North Rift dhi dar nikech liet mar monj ma kinde ka kinde. Machiegni kendo PenjLaktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Dr. Julius kane pok wadhi e yueyo ni pimonwa kacha kaka itimo dialysis, tiende ni nitiere kaka itudo masin kod jatuo koro remo wuok e dend jatuo to dhi e masin to luoko kaito dok. Kaito kidenyo mar ariyo ni wachonwa kacha ni en kidney transplant. Mulnwa kanyo matin kapok adok ir Kena ma bende en jatuo wa odiechieng' ma kawuono. Watch mar transplant daktari, watch mar transplant. Ale? Watch mar transplant nipimo nwa kacha ni nitiere kaka inyalo tim transplant, kapoko tim transplant ipimo nang'o, me wach ni nyaroke ng'ani nyalo donjo kod mar ng'ani, to bende nitiere thuolo ma samoro inyalo tim transplant to ok timre maber, to seche mapoko kosetime to thieth thoro chalo nade, kanye kama nitiere daktari? Yeah, koro transplant wawacho ni transplant ber moingo bet dialysis nikech kwa piny mangima wasetimo gilongo ni trials kipimo transplant gi bet dialysis waneno ni transplant ber moloyo nikech transplant miyo ng'ato ngima maber, oyido thuolo monyalo timo gike, nyalo timo hala moingo bet dialysis twice a week nikech dialysis biro seche moko en 4 hours ibet nyaka 4 hours go room
kendo ichak ibiro another day mean twice a week. To transplant kosetimni tiyudo thuolo melo timo handi, nyalo timo giki, koro miyi that freedom. Mar ariyo, wayudo ni transplant bedo maber gi tuoche mek adundo, nikech transplant kosetimni koro ogolo chilo sate dendi ma koro chilo dok piny kabisa moingo bet dialysis. To kapok watimo transplant, wapuonjo jo manigi tuo mek nyiroke ni mondo giwuogi familia margi kanitie ng'at moyie golo negi nyirogno to biro to wapimo ng'at moyie golo nyirogno mondo wa make sure wayudo en healthy kendo ngima mwelo golo nyirogno mondo kony jatuo manigi tuo manyiroke. To kosepim mokwongo watimo gimiluongo ni matching blood group, nyaka bed compatible, nyaka giyud ni blood group ma jatuo nigo, ng'at madwa golo ne transplant nyaka bed a match. Mar ariyo warango kute mayalo bedi dend ng'at madwa golo kidney bo akisha nen oler. To mogik watimo gimiluongo ni cross match, maya kwayud ni nyirogno medwa gol kuom ng'at machielo kiketo jatuo en nyirogno mayalo bedo ma jatuo nyalo tiyogo bobed gi ngima maber. To transplant watime e Kenya ka, sani watime Nairobi, nigi various centers melo time, I think almost 6 centers. Town ma Eldoret be itime. To aminga piny waparo ni Kisumu wakabe kaka watimo preparations, in the near future we'll start doing it. Wabo chako time e dalawa ma Kisumu kabe. Erokamano ahinya. Ken ang' naduogi iri, Ken, okipimno ni seche ma itimo ni dialysis, iwinjo nade to dialysis nengo ne chal nade, to e seche ma ipimonwa nengo ne ni weche mag okumba kaka mag insurance mag thieth gi nyalo konyo koso? Dialysis amitimo ni mana kaka daktari opimo ni rem miwinjo samitimo ni to tin kata nyalo bed ni onge. En mani kori kaka in ng'ama tuo inyalo bedo ni nitie en process ma ok en gima normal, ma paro ni kichake to obro thagi, nikech aparo ni mawazo ma in ge wi mang'eny seche moko nyalo miyo kata nindo tanda no itimo nigo to wi paro gik moko mang'eny seche moko kelo midekre moko e wi. But en process ma otimore seche ang'wen go, mana kaka owachi inyalo bet, inyalo dio simo, inyalo somo book. To mano to en gima kaka koro ichako, aparo ni ng'ama obudho e dialysis, aparo ni koro ibro bedo ni koro awachi ni chalo gima ing'iyo kode moloyo ng'ama koka chake, ma koka chako ng'iyo gi kaka itime, ng'iyo gi katheta mopimo no gi moro mochako wacho ni seche moko inyalo tim ni surgery mowacho ni loso fistula e lweti ma koro ichwoyo gi sindan. Koro kaka an atiyo gi mar sindan no, koro en sindan michwoya, moro golo then moro duoko. Koro mana kaka rem mar sindan taparo ni lit ne ng'ata michwoyo sindan. Ambe kana chako sani apani koro en higni 3. Apani koro wacho ni sindan koro tiong'i e lwedo, ma koro apani en gimitimo ni. Koro kosechwoye to apani joma nindo nyalo tero be nindo e sechego. To joma nyalo bet neno be nyalo neno, joma nyago mbaka be joma nyalo ling paro weche mang'eny be nyalo paro. Koro mani kaka watime. Koro e Kenya ka sani taparo ni wan watiyo go kumba mar NHIF masani cover dialysis both kata kitime public kata private facility, en gi standard achiel rate mas ikava ego. Koro aparo dialysis no en ariyogo ma kaka daktari no lero, ariyogo aparo ni chulo nwa gi NHIF, moro ka moro gi chulo nwa at Sh9,500. Koro en mana ni kaka no pimo ni ei tuo mar nyiroke ni nyalo bedo ni ng'ato nochopo ka maybe through diabetes kata yor mar pressure. Koro nyalo ni nitie yedhe moko ma ng'ato nyalo tiyogo maybe to manage condition ariyo kaka ne en kodgi. To seche moko be nitie tuoche moko ma koro nyalo biro nikech koro nyosruok mar nyarogno ni be nyalo kelo tabu moko kende del. Koro manyalo bedo ni samoro amora mine gi tuo mar nyiroke ni nyalo bedo ni kendi thiedhori, nitie yedhe moko ma daktari nyalo ketie mondo konyo shida moko ma binyalo betgo. Koro dialysis to en mana ni koro nyap ma del ma koro kelo ni koro nyalo oduoko tije minyalo be ni timo, then koro kaka natime ndalo 2 mangiso ni e juma na mar ndalo 7 achal gi man gi ndalo 5, koro duoko ndalo gi chien. Koro mangiso ni koro mage kore e gik ma koro temo moni ma koro daktari temo pimo ka ni koro debe ni koro an natimo transplant
to koro thuolo na nyalo bedo mang'eny timo giga moloyo kaka sani koro ni ndalo 2 koro nyaka twe ne wach mar koro dhi luoko remo ni eka koro ayud teko nikech waste no to maka kopimo no ndalo moko aparo ni nase koso dhi dialysis dichiel taparo ni gwonyruok no en gima ne naneno maber notimore kuoma maber koro en gimoro mang'eyo matimore koro manyiso ni en gima kinyalo badho dhi kata inyalo miso dhi ok en ka muonyo yath minyalo muonyo kawuono tangi ya gi paro timo bang'e marwa ni en gima kikadho taparo ni ichule koro gi dendi to inya chule kata mana gi ngimani nikech waste go gin gik maka koro budhe del to koro nyalo dino gik moko nyalo kelo kethruok mag fuonde moko ma kaka chuny dhano kata gik moko ma kata kori pong thung pige go nyalo bedo mang'eny ma kata interfere gi lungs gi koro en gima koro itimo mondo ing'e ni gini kok atime to en kaka onyalo tweyo ngimane yo machielo but dialysis process for 4 hours mwatime gi to en kama aparo ni koro muda mwasetime to koro wacho ni en process ma koro tida wacho ni waseng'iyo kode kamano kata obedo ni iwacho ni gimoro en tuo but koro en gima koro waseng'iyo kaka watime koro aparo ni we are better than ng'ama chake sani. Erokamano ahinya. Daktari kokalo Facebook page aneno ka ote donjo maber mokalo Dr. Julius ayudo ote mowuok kuom Unyausonga Alego wachona kacha ni entiere Eldoret owacho kacha ni osiko olopi kata osiko layo sate ma adebedi ranyisi mar chandruok ma wawuoye ni koso kaeto ote machielo bende aneno kowuok kuom Daniel Odhiambo owacho kacha ni seche moko onyalo winjo kabute lit especially koracham bende ma adebedi ranyisi ni onyalo bedo kod tuo mar nyarogno. Dr. Julius. Okaido ne mokwongo wacho ni odhi layo mang'eny to penjo kama nyalo bedo tuo ma nyarogno. Layo mang'eny nyalo bedo tuoche mopogore opogore to tuo ma nyarogno nyalo bedo achiel kuom gi. To anyalo nyise mondo ochop e hospital machiegni kode mondo pime oyud nang'o miyo olayo mang'eny nikech tuo mar sukari ma diabetes nyalo miyo ng'ato layo mang'eny kata tuo ma nyarogno ka chakre nyalo miyo mondo ibed layo mang'eny koro ayino se mondo chop hospital go machiegni mondo pime lachno pim nyiroke ne bo pim kata sukari gi pressure bo chako pim mondo yud tuo ni kanya mondo konyere kaka tuo no pokonia. Daktari joluo no gongero ni chako chon ber noloyo dhi ajuoga kaito joluo bende no gongero ni geng'o ber maloyo thiedho. Ere kaka oganda wanyalo geng'o tuoche mag nyiroke kata tuo nyarogno matama ma owuoyo odiochieng' ma kawuono? Aparo ni geng'o kaka wache no ber kabisa nikech kama wantie ni waonge gi resources mang'eny mar thieth kendo waneno ka wachandre ka mang'eny kabisa ka tuo donjo koro prevention is always better. Kaluwore gi prevention wapuonjore ni mondo jok man gi tuoche kata jok man gi okang' mathoth ma yudo tuoche mek nyirogno mondo dhi mondo pim gi chon. Jok man gi tuoche mek pressure mek diabetes ma sukari nyaka bed controlled mondo sukari ni oyude mondo kete okang' maber, pressure ni bo thiedh obed okang' maber mondo o prevent the occurrence of kidney failure. Mar ariyo wacho ni screening en gimitimo kuom jok man gi okang' mathoth mayudo tuoche mek nyirogno mana kaka wache jok matiyo gi yien mang'eny jok man gi familia margi man gi tuoche ma affect nyiroke nyaka dhi mondo pimgi mondo yud ka gin gi tuoche mek nyiroko mondo gikonyere maber. Mar adek en gik mwachamo waseyudo ni koro pinywa mantie ni wachamo chiemo mang'eny gi chumbi chiemo mang'eny gi boche opogre gi chiemo kanwa chiemo ga chon ng'e traditional food kane chiemo ne kopong thudhno mane ji tiyo gi no opogre gi chumbi maketo mang'eny chiemo sani wathoro keto chumbi i chiemo kata kapok wabilo to chumbi ni kelo pressure kendo chumbi ni hinyo nyiroke. In fact wadendo in our conferences ni chumbi salt is the disaster of the 21st century. Wawacho ni chumbi ni kelo tuoche mang'eny kabisa. Maber ni wakete piny waketo chumbi matini chiemo kendo chiemo mwachamo nyaka bed gi mo matin kendo wahinyo nyiso kendo wapuonjo jotuo ni chiemo ma wachamo nyaka bed fresh foods if possible. Chiemo ma natural, not processed foods. A lot of the processed foods like cake,
bread nigi a lot of salt kendo kelo tuoche. Erokamano ahinya Dr. Julius. Mar ang'wen, owacho ni mondo ji otim exercise. Ji owuothi. Mtokni ma ji iwuok e office, idonjo mtoka, tini dala ti idho mtoka, kelo a lot of weight gain kendo weight gain mwayudo ni kelo tuoche mang'eny. Chon wa mtokni ne onge ni wawuotho kendo wan very healthy. Koro wasebedo wayudo siling matin, wanyiewo go mtoka, wadonjo apiko, wuotho no is very healthy kendo control pressure, o control sukari. Koro kata kionge tuoche gi generally wapuonjore ni mondo jitim exercise at least 30 minutes 5 days in a week. Mondo geng tuoche mabiro mang'eny gi. Erokamano daktari. Aduok erokamano makende. Kapono ni ng'ato dwa tudore kodi iyudi kanye chuny boma ma Kisumo ka? Inyalo yuda Synergy Clinics mane dala ma Tomboya kendo an gi also private clinic in Aga Khan Hospital Kisumu. Namba mar simu 0721879720. Erokamano ahinya. Ken, wach mogik minyalo weyo wago odiechieng' ma kawuono? En wach ma dang'iso oganda ma winjo wasani ni warit nyirokewa gin gik ma timo mang'eny e dendwa. To nitie matindo tindo mwanyalo timo gik moko ma kaka daktari opimo modho pi. Aparo ni onge sikul midhie kimodho pi mondo puonjo kaka imodho pi. Gimoro kaka weyo ndawa, ka weyo ndawa mademi okichop ka, gik moko kaka duoko chien, wach mar kong'o, mago gik ma ng'ato nyalo timo. Exercise mowacho mopimo no, aparo ni wuoth ok en gima aparo nyaka chuli mondo kiwuoth. Koro gik moko maonge garama mondo wanyalo timo mondo waritre gi. Gik maparo onyalo timo, taparo onyalo konyo mang'eny e ritruok moro mondo kik wachop e hali makoro kidney koro ok nyal konyi. Erokamano ahinya Ken. Ne jahera mar PenjLaktar en odiechieng nyiroke e piny mangima World Kidney Day. Daktari owacho kata ni geng'o ber maloyo thiedho. Rit nyirokeni, rit nyirokeni, rit nyirokeni. Mata e chendo ni en Ruth Otieno ne jogo picha mawa erokamano makende nyaka kendo odiechieng' machielo. Orituru masani.